Bas, kor kwa chope chuny migago. Kawuono en odiechieng' maduong' ne johera, jolendo kod jokanyo mopogore opogore mag Ramogi TV korwako higa achiel nyaka nochak lendo tarik 29 dwe mar 11 higa mokalo. Waikonu mathoth kendo modhuro jumani duto te. Jofwambo mao mopogore opogore noloso gi ji e boma ma Kisumo to gi bombe mamoko, kendo wawinjane kaka jopiny osebedo ka neno Ramogi e kinde mokalo mar higa achiel. Iluongan Joseph Mondi, an wuod game, to nyinga mang'era go e chuny boma kaka jagorangi iluongana Bala Wanga, the deep state. To an Ramogi TV ni mora mokalo. Tich ang'wen koro maroma ni chap, saa 2 nyako chia nega. Agombo go wakacho wachupe ot ni tich ang'wen thinda riembo oko te, adongi TV ng'ata achiel. Aneno nyako chia, nyako room, mora malich mokalo. Ramogi TV at 1 mita dua. Akwayo jopiny mondo med neno Ramogi TV mane marwa mondo dhi mbele. Ginyinga iluonga ni deep state. Mana kaka Ramogi nosechakore, ano mora gi mokwongo. Omora mang'eny kabisa. Niwacho kichiwacho ga pile ni apart from education, gima important en ga information. Ramogi se inform moloyo maduong' moloyo news kata kaka gigolo. Nikech iwacho ga niya, nitie seche moko machino moko ma kisungu nyalo kalo ni kata Kiswahili. Ramogi kele gi dholuo manyachon cha miwinje. To tiro moro bentiere kanyo chino moro ni kaka inene. Gichaber nikech igolo pachi mandani kabisa gi paro gi kama intiere. Omiyo Ramogi mitna. An gi nyinga iluonga ni Wycliffe Lagotien. Ramogi at 1 en chenro maber kabisa. Kendo gima Ramogi morago kabisa en gima ni penj laktar. Omiyo yawa mang'eny tinde ji kadhi osiptal ing'eyo gima tuoi kendo ing'eyo yien mimuonyo. Omiyo wayudo puonj mang'eny kokadho wayudo dakteche mopogore opogore, tuoche mang'eny ipuonjowae kaka wanyalo dak, chiemo onego bed ni wachamo, kaka wanyalo timo zoezi. Omiyo Ramogi at 1 udhi unyime kendo ujiwo yawa mang'eny kendo apart from neno laktar wayudo jipo kokadho kuom Ramogi, wayudo knowledge mang'eny. An gi nyinga iluongo ni Moses Samora. Ramogi at 1 sani koro osemiyo ji tete mane luonya sa hol. Bede dayo ma ok nyal winjo dhok moro kata ok nyal neno sinema moro ma ok owinji, sani ikele gi dholuo miluongo ni Ramogi. Gimar ariyo, nyithindo. Oketo nyithindo sani koro busy. Nyathi ok yud ka dhi tuga ka saa ma api oromo. Nyathi ni ot, ok bi yare gi nyathi ni aringi yare ni mana nyathi ma jomo kama, nyathi ma kama. Sani ka api osedonyo nyani nyathi ni ot, nyaka nindo teri. Ginyinga iluonga ni Alfonso Chungo, an jadak e Kisumu ka. Nyaka ne Ramogi TV bi, sani joluo nigi lokruok maber kabisa. Weche mag habari mane kalonwa, dongruok mane timore mane lando gi dhok mopogore, sani wa understand kabisa. Ing'e ni gima ng'ato wacho ni miwinjo gi dhogi ma ng'ato ok dhi lokoni, nyalo loko ngimani maber kabisa.